Tarik adek dwe mar abiriyo higa mar 2023 nyakwarom gajwang' wane hik manyogo manyien oyawre kamoro moro ma intie ma en nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV kelno chenro achiel kachiel mar kaka wanene kaka pile ma e chenro makende piny luo mangima gi piny mangima ma bende fuono weche durute ma donjo e chuny oganda gi dhok ma giwinjo. Wadwakini machiegni mondo go mbaka wayal weche manitiere ka kendo wan gi geno nitie manyien kendo mawendo ma kawuono ibro kwanyo kokalo kuom chenro ni kaka pile. Nyinga en Victor Tino Makajuma to an kod yawuot luo ariyo ka ma bende bro konyo kono moko kuom weche ma bende waiko ni kawuono nyakwarom gajwang'. Yie muna chak kod governor oyawre kendo machiegni mose nyikwarom gajwang'. Oyawre nya Victor ye iseyie mondo mose nyikwarom gajwang' ni oyawre uru duto kamoro moro ma untie e kor gwenge e dho aore dho nembe gi dho gode mopogore opogore. Wageno ni uchiew maber kaka pile ne jogo ma samoro uchiew gi weche ma nyalo bedo ni mag achiedh nade koni gi koni kaka ing'eyo ni piny ru gi magi wagoyo ni gi mos kendo wageno ni gibiro bedo kod juma makare. Yie benda wach ni happy birthday odiochieng' manyoro ne odiochieng' manyuol mari ma idhiale nyuol mari ano kiduogo ma ka wangi mar kabisa 16 ano ka wangi mar kabisa mana ngono ma Nyasaye ogona Nyasaye erokamano mana ka chako kodi maber gi marach kapok wadhi weche moko. Ok apar ni an gi maber kata marach makwana ni e juma mokalo ncha ne wan gi twak ma ncha ne Senate ne nono weche ma notere gi thicho oko Deputy Governor ma Siaya. Ta anyalo paro ni e kaka wanene ka ok wago ambaka. Inyalo paro ni kinde machien kacha kata ka twak makamane pod ok ochopo e Senate ka impeachment mare ne pod ok owuok. To ka ne wago mbaka kae to ne wachalo gima wasiemo nyime kata wamenyo taya nyime kama gini ne dhi gikie. Mine wawacho ni impeachment mare dhi biro kendo County Assembly ma Siaya dhi thicho migosi Oduoloko kata Dr. Oduoloko to giko ni gini kuome dhi mokerot e Senate kaluwore ni majority Kenya Kwanza nigo to chalo gima MCS ma Siaya ne ok owinjowa kata jogo mancha ne chwalo impeachment mar Oduol ne ok owinjowa nikech dine giwinjwa kata dine kawo advice mane wamiyogi to samoro dine giloko pattern kata kaka ne gitugo. Koro aparo ni en achiel kuom gik manyisi ni kaka wanene kayo kwa uwe bende kwagogo ambaka. We don't just die talking. Gin nying governor machon mama be. Bas kineno wawachi to gino nitie. Kamano. Erokamano. Sine je ibonyo oyawre VOJ. Erokamano. Happy birthday. Erokamano ahinya. An bende tindo makodhoga. Ng'eni ndalo machon kane ng'ama duong' ma piny oromo machalo gi VOJ kama kane gi birthday to luongo ichuo wetene to bet piny to agwedhe wang'ad kama tarik 8 dwe mar 7 chieng' ngeso kata sabato kuku mar nyasi maringo odiochieng' nyuolna biro bedo bas koro tiwacha maber koro gando rwake koro piny nigi geno ine geno wabiro gi seke gi kom nyaluo kasa deka venue ni kanya mano dala jaduong' Eli Juma kata mong'ere ni mchaka bas koro duto rwako wabro chako wuoth gi Luora Secondary School japuonj Mr. Komwanda gi teaching kod non teaching staff te gi jopuonjre te ka wasetimo achiel adek mamoko mag ranyisi mar pidho yien gi chiwo taulo mag ria gi konyo joma nyithindo ma yawuoyi bende padagal Batha boy Erokamano amedo kwayo ni hawi kod ng'wono mar Nyasaye mondo med tai gi jogi olagi maber kech komedo ng'inge makamano to amedo gone erokamano. Amen. Erokamano abende manewi kuma governor moenge wacho no amoso nyikwara Ramogi ajwang' kamoro amora magintie no yawre uru kenda geno ni Nyasaye oyawne gi piny omiyo gi ngima kendo bro medo yawne gi yoregi kamoro amora magitimo kamoro amora magiwuothe ni bro bedo maber. VOJ marach gi maber adwa chake gi marach juman manyorumo tich abich udhiambo Lundiani nyewa wito ji mang'eny e masira mar apaya
karibu dhano madhi 55 to moko bende 30 pod iwacho ni nitiere thieth kama kwan gi mang'eny bende nitie hali marach kabisa. En kwayo ne jogo manyowito jogi masira mar apaya no alam makende ni mad Nyasaye hochunygi kendo migi teko mar kale tema koro gin godono. Ne jogo manie osiptal wamedo lamo ne gi chang makende. Nyasaye mondo mul fuondegi mondo gichunge kitanda mamidekre no mondo gidhi mbele gi tijegi. Wasewacho chenro ne mang'eny to kendo kwatimo weche manyien to gitwak mopogo progre TV wa Ramogi ka to gi nyakalondo mar Ramogi FM ni nyaka wang'iye kaka wadwa pango bombewa nikech kit masira mar apaya ni osetimore diriyo Migori to kata beno osetimore tiyudo ka kinyne ji pod ochako dokie mana kanyo wang'eyo ni en yor manyo lakini nyaka bedie mipangilio to chieng' moro nago mbaka gi osiepe na moko to wakoni mano timore Migori ni to gima koro timore Londiani ni bombe wa mang'eny gini pod nyalo timore nikech kata ka kore wuok Kisumo kichomo Bondo kichopo Holo iridori kidonjo Holo town to bende yudo ka ji mang'eny ohendni mang'eny obiro mochopo nyaka ng'owa Ndara kata mna Bondo wakidhi kamoro ni Guba tibro yudo ka nitiere hardware to gi jok mauso to kata gi jok mapango mtokni magina gine dier ndara ter ma tijgi ni gitime to gitime dier ndara mapo nono ni ng'ato wuok yo ka petrol total karidore dhi mwalo ta se majali makamano pod nyalo timore to gi taonde mang'eny Kindu Bay bende nene gimoro makamano Kindu nosa timore diri aparo so en kwayo ne jogo morito bombe wagi ni gimanye yo ma ji nyalo loko handgi ji nyalo manyo kit ngima ma gidak godo ma ok gitime dier ndara ma kapona ajali dwa timore to ok yud ji mang'eny kaka noyudo no joma riembo bende apani en gimonego tim ni kaponi iriembo to mitoki ni kapok iwuok go ng'iye ni to en ang'owa en ang'o matimore madimi mitoki ni timang'owa tim wuoth maber kendo makare nikech wito dhano mang'eny kamano odiochieng' achiel ok ber manyo mora VOJ tadwa wacho ni nye ber na kanya neno ko ganda wanyoriwore boma ma Homa Bay ang'eno kobi tadwa wacho ni poch gi pak ni captain kawacho ni captain tang'eni koro ber ok adwa wache mang'eny nikech ang'eyo kit ng'wech gi rundruok gi ringo gi wengni mano timo chakre ne wach chenro ni chaki manyaka koro nyorumo en puoch gi pak ahinya ni nyotiyo matek kendo en gi joge manya gitiyo godo nye gikelo oganda kamoro achiel mane waneno nyisruok mar oganda Luo nye waneno Luo kitgi gi tembegi to maber na moloyo nye anene stadium miluongo ni Raila Odinga Stadium Homa Bay ma kitgi moro nya neno ka koro jok midewo kumo betie to gin koro ok gimanyi turubin ni ging'iyo godo pap gin ginene anena kamolos negi kamoro apani lony manyasani manye gikete stadium no ber matek te omiyo wapuonj ni gigi nyalo timore uganda koketo gi jotelo koketo wige gimoro to nyalo timore to kata gi park manye gi yao Homa Bay Governors Park ber matek ma chieng' mapani wabiro timo limbe tarik 8 kaber to wabende iterwa park wane koro wan tourist wadhi limo Homa Bay wane luwe iterwa wadwa ne Governors Park wagone dendwa mos wagone dendwa mos erokamano ahinya Nyarawila oyawre kendo machiegni kendo yara inye jei bonyo oyawre gavana maonge portfolio ikoni en gavana long lelo akanyo nyaka arusi kanyo nyaka gine kanyo nyaka biye mos weche dhi babeyo mbele ka ni ami thuolo mar mos ni kwara mogi ngiso ni to mane maber ni marach ni misebedo kiluo
Agone nyikora mogiro kamano kendo agone Nyasaye kamano ni wan gi ngima miwa ngima kendo neno kwaro kendo watwak juma manyien machakore ni mane berna gi mano krache napani mane berna to je Ibonyo siwuoye mane waneno kotimre Homa Bay. Ing'eni nitie gik mang'eny mane wawinjo makata wan iwacho ni nyithindo ma josani nitie gik mang'eny mokia to pile wasebet kowacho ni wadwa ni mondo wang'e tienre kuma ne wachake kuma ne wayudre kendo kama wantiere. Omiyo ndalo ariyo twak manyocho bet Homa Bay aparo ni kata kane luwo to ne mori kabisa nikech nitie gik mang'eny mani iwinjo mapok nwang'eyo kata ne wawinjo kata kaka ni twako jowa kendo gima no mora ni bura ni ne en bura mano tagi dhowa monge gimoro ni ji ne wacho dho ngere kata dhok mopogore. Kora pani mano be gima no nyiso wa ni nyaka wa embrace dhowa nikech ing'eni joma sani ineno ka ng'eny ji ok dwa ni mondo wach kuonde magiaye but gima no timre na paro ni kata yawere matindo tindo mano be no tego gi ni nyaka ibed kimor gi tradition mari. Kani neno gini chieng' mokwongo ne nitie gima niluongo ni Luo extravaganza panne wane gine to wacho ni piny Luo kiang'o ni penjo to koro piny Luo ni Luo nation ni nang'o to chieng' mar ariyo kendo ni neno kane gitimo culture diversity tradition mapani mano be no chako tiego wa kabisa ming'iyo ni tadieri kara nitiere kaka nyalo luwo kuma nae na winjo ka jawuoyo moro kanyo no wacho ni ndalo machon ni penji ni kwaru en ng'a ok ne penji ni wuonu en ng'a tindi penji ni ni wuonu en mana wacho na bro penjo baba na dala niya ing'eni ka ji romo kare nyisa nyar George White okapa ni penja ka ni nyakwar oyie kangolo koro paro ni mano koro nyaka duoka chien mondo kara wacho ni anyakwar oyie kangolo ok George White obala ka kiluonga ga pile ni nyar George White obala ero kamano mano komora to gik mokariyo mokwongo to wito ngima mane wawito Lundiani aparo ne en gima notimre malit kabisa kiyudo ka ng'ama nodhi mana manyo jamanyo mane ni e ndara ka koro wito ngima ne mana kodhi manyo gimonyalo gine kaka ni neno trailer no nolokre kuom ji kata gin ting'eni kanya en kama kata in kidhi ga dala tichung'e piny koro iwacho ni kuonde ma wantiere to Nyasaye morito waikia ni sani nyalo chopo saadi kendo gima nokodogo mora kendo ne en response mane waneno kowuok kuom sirikal nitie joma notho magino noumo trailer noumo nyaka kinyne okinyi kapok notimo ang'owa nopok ogol ringregi maparo na dieri ka dine bed ni sirikal timo gik moko emergency ni machap dine giluongo kata jo military kata jo youth service kata police mondo gene ni to gima notimre no okwarit nyaka kinyne okinyi nie ka koro pod waneno ka del moko timo ang'owa igolo kanyo ero ne neno ka gima gini nodong' ne jopiny ema ne thagre godo kata kane gitimo maber kendo ne gimobilize ambulances manogolo ji ting'eni sama jopiny dhi emergency nitie kata jok ma dikoro dine ngima gi okolal to lal nikech japiny okia kaka itimo first aid koro gin ka gidhi teno ywa ni tekno timo ang'owa no ogolo ng'ato koro paro ni emergency kanyo no nyiso wani wan gi laxity monego sirikal ong'i kata county governments ni to emergency wa respond nang'o to kata jopiny wapuonjo nang'o to mogik ten wach mar logging mane Ker William Ruto wacho molo nyoro aparo ni en giminyiero ka sirikal wacho ni sani gigi ne climate change ma onego beni wapidho yien bilion 15 giga 2032 to koro ka koro sirikal achiel ma wacho ni wapidh yien ni emosewacho kendo ni watimo ang'owa wang'ad yien koro iwuoyo gi dhok ariyo mar dhok koso wan kure ting'eni mabiro mandalo manok kende bang' kanyocha oyuoro e piny France moro mane bende ne keto maini weche mag rito alwora but ing'eni kane nitie tim manooro mancho dhi Bonn Germany mano nyiso ni wach ma ji osiko ka bete ofise ni wacho wach ma climate change otimo ang'owa orum yol gidhi e conferences mang'eny maonge gi duoko koro akia ni logging ni ne achiel kuom duoko mane koro wacho ni koro wadwa wechegi ero kamano nyakwara mag jwang' weche thoth saa ema iwacho ni kamoro nok kata kamano mano era chak chenro mar kaka wanene okinyi mano makawuono mopogore kod mano nyakwara mag jwang' bura no bedo tarik 3 gi tarik 1 e county Homa Bay mano kelo kanyakla yawuot Luo kod Nyiluo kod paro makende mar gomba kama tut e weche mag oganda Luo ni oganda Luo gin oganda moa kanye
to oganda luo ni kanye gi sani to oganda luo chomo kanye weche margi mar dongruok kod nyayo kitgi kod timbegi e nyasi onogo tarik 1 chieng' sabato kar saa 8:23 kama Jaduong' Odungi Randa ne owal ka ker mar 9 mar Uganda luo ma timore ka bende kweth mar nyandiko ngadi bende pod oramo ni gine ma oyangi gi oboke mar ndiko mar registrar mag riwruoge mag oganda ni ne ker mar Uganda luo. Jagoro mar kanyakla mar jodong luo Adera Osawa wuok oko kendo ke kod yiero mane otim kowacho ni opong' kod mibadhi Nyakwara Mgajwang'. Mae kaka jaduong' nyo loso odiochieng' manyoro mano migosi Adera Osawa. Yiero motimno kata announcement motimno ok riw joluo kata matin kendo eka koro pogo gi moloyo nikech gima otimore gima announcement motimno otimi atima ka against the will of Wazes. General consensus nyomiyo ya kendo nyochako miyo ya county mar Migori te kaeto ka chande to county mar Kisumo apoge diere kod Odungi no kendo county mar Ginene mar Siaya apoge diere kod ng'amiluongo na Ayaga. Koro gikawo Ayaga ni number 2 to Odungi number 1 kata da bed ni gidwaro ni mondo abed number 2 mar Odungi okanyal nikech no en kod minority support ericha kiketo go top mago gine gik makata kwang'iyo gine gik mosegoyo gine ODM pin okabi participate in any activity mar Luo Council of Elders nikech ok en mar jodongo en mar an individual motivore no okoriwo joluo kore kopogo gi yiero mar ker usually timo kod consensus mane ok obedo based on Wazes no obedo based differently from what has come out to be seen. Abedo ker mar 9 e dala mar Homabay e Luo ka asego Kanyada. Oginga Odinga nobedo ker ka jahigni 35 to weyo ker odhi e parliament ko jahigni 46. Asingora ne oganda luo ni kuot gik momiyagi ok dogo chonga abiro tiyo ne luo ok nabeja mibadhi ok nabeja terwach ok nabeja ng'ama ing'iewo nikech n'ing'iewa noromo ng'iewo kata higni 30 mokadho. Mana kamano Nyakwara Mgajwang' mano Odungi Randa mane loso tarik 1 e dala mar Homabay banka no sidhe ayanga ma omiyo teku mar bedo ker mar 9 mar Uganda luo. Nyakwara Mgajwang' ka ochiwo twak mare mokwongo bang' kane osesidhe kod kweth mag jodongo buora e yiero masane ochako loko kite machielo bang' ka jagoro mar riwruok mar jodong luo jaduong' Adera Osawa wuok oko kendo wacho ni ne ok otim kalore koda kaka chik mar jodong luo wacho. Sini wachaka na kudi bua ang'o midwa chako Kita gini kami kita no Victor. Lega jodongo ng'iye jodongo winji ingeni ma wood chief Nyakwar chief ma wood japuonj mokwongo awach ni jaduong' Odungi neno osiepe babana the late japuonj Singh Bonyo anya paro chon kane wadhiga Kisumo gi babana to area mar Kamaska no jawacho ga ni adhi moso osiepega moko to achiel kuom osiepege manodhiga moso ne en Odungi ni ne en gofis akia kata pod en kode kanyo area mar Kamaska koro ne en gofis moro kanyo to nwadhi gi mwalimu twamose to gigo mbekni gi mandalo mane Ramogi nitie. Avioje juma mokalo kane walego wach mar nyasi mar piny luo agenda nong'ere na achiel kuom gik mane dhi tim ni dhi land jaduong' madhi kawo kom mar ker luo to gima nwakwayo ni nyasi no kadhi mbele to mokwongo kik bedie ni weche mag siasa dwa donjere nikech ne wawacho ka mokwongo ni gima pogo kom tend joluo en siasa to nikech en kom monego bed ni en ng'ama nyalo chiko ja siasa tir to kwere kodhi marach
kik miye josiasa nafas mondo bedie gi lwedo. Owe jodongo gi otim giggi, owe jodongo land kendgi ni mae mwatimo, mae mwawinjore. Nikech kamano timore, to jaduong' moyier ker kaka Odungi koro noiwacho no yierni, bedo gi chia, to bedo gi wang' matek monyalo kwero jasiasa moro amora e piny Luo. To bendo bedo ng'ano ma onge jasiasa manyadhi ire, to chako kone ni kane ji ni Homabay natimo achiel ariyo adek, e kom jodongo ka asetimo achiel ariyo adek, koro nyaka ne mugwedha adhi achung' kata ka en mbunge, kata kodwa chung' MCA, kata kodwa chung' governor. Ni koro ni tend Luo timang'owa osidhe ogudu ni ene modhi chung'. Nikech sama weche mag siasa odonje, to kendo gibedo ka gionge gi chir mar chomo josiasa teri. Gin josiasa wangi tek. To josiasa bende jomiriambo. So kanyo olendi no Odungi Randa emoyier kaka ker gi jodongo wetene, okwongo nyiewo moro bedie. Ni piny Uganda Luo koro wang'ni nigi ker ma jodongo nyo bet motimo ang'owa moyiero. To mana kaka wawinjo ka jaduong' Adero Sawa bende koro wuok. Obed dho Rabala to wacho wuok tung' mosuo gi yiero mar Odungi Randa. Yes. Miyo kendo koro buok kod kiawa betie. Ni to kara ang'o manyo timore. Nikech chenro ni magie gik manyo watimo ang'owa wawacho ni kik bedie. Nikech pogruok osebede e Luo Council of Elders ka. Emo mineno ka kweth mar nyandiko bende wacho ni nyandiko e ker. To bende ma nye wacho ni gin ker gineno Tondi, to ka koro Tondi nyo osetho, to koro gichako giyiero ng'awa Odungi. Mangiso ni ka Dera uchako wuok ni yiero no nyoken mar jodongo, ne en mar josiasa moko. Kendo koro wabedo gi buok ni to mita kadi bedie ni wadhi bedo gi kweth adek. Ma kweth moro amora wacho ni ma wane ker marwa en ng'ama kama kama. Ok dhi bedo maber. Emomiyo an kaka nene VOJ en ni mano odiochieng' ma kawuono ni. Aber ka jodongo gore simo. Odungi, Adera, to gi nyandiko. Gigore simo mna kawuono. To giwacho ni wan jodongo wate. Wane monego watheg weche. Wane monego wapiny kaka piny dhi. Waraduru kanye mondo wagoe mbaka. Nikech ka ji adek yorado mogo mbaka, to picha mabro nere ni ne nitiere winjruok moro kata ni giwuok, kata ng'ato wuok Odungi wuok Kisumu, to nyandiko wuok Homabay, to Adero wuok Migori, to gidhi girado kamoro jodongo adek gi. Magi bet piny, magi go mbaka. Kata ok giwacho nwa gima giwacho ni ne waloso kama kama. To neno gi ka giriwre achiel no bro bedo maber, nikech bro nyiso piny Luo ni kata bedie ni nitiere pogruok moko makoro mienjo gi. To jodongo gi gin gi chuny mar riwo wi oganda. Gin gi chuny mar kelo pachgi kanyakla. Gin gi chuny mar neno no oganda Luo ochung' kar tiendgi. Mane gima an aneno ni deber kitimo sani. Nikech wan ni waonge kuma jodongo nitie Tombo ya University. Nya penjo ng'ato ni to koro mar jodongo ni mabende Chebukati nye en ng'a. Kane gin gi Chebukati no nyathego ji. Nyalo wacho ni oyo. An form 34A mara. Gi 34C. Mae kaka kura nogore ka bende jodongo nogo kura. To kata bende ni okogo kura. To wacho ni wan kanye wantie. To jaduong' Fred Ogweno nyo wacho ni en ng'ane modwaro. VOJ nyo wacho ni en ng'ane modwaro. Roslyn Obala nyo wacho ni en ng'ane modwaro. Oket gi e lela. To kapo ni mano onge. Nikech adiera makende en ni kawuono bende wanyalo neno grube gendo ma jodongo mawuok. Kaluwore gi ng'at mofuke ber. Moketo gi kamoro to koni wachuru ni un ng'ane mano timang'o no support. Wachuru ni un ng'ane mo wachno uno ko support. Emomiyo gini koro dok ne jodongo adek gi. Odungi Randa, Adera Sawa, to gi nyandiko. Mondo gibed piny. Mondo giwach no osewachore mang'eny. Weche thuth.
oganda wan oganda achiel. Ere kaka dwari wi oganda, ere kaka dwa wuothie kanyakla. Nikech maino mar chenro ma tarik 3 gi tarik 1 ne en mar wi oganda joluo kanyakla. Ne mar wi oganda. To oganda iriyo ka ji obet te. To kakoro pogruok dwa wuoke, kata kakoro wawe nyandiko. To dongi, to gadera omanyre. Gibed piny. To ka gisebet piny, to nyaka gimanye nyandiko be. Nikech nyandiko bende mana jaduong'. Nyandiko bende nentie mana Council of Elders kapok ywaruok obetie. To gibede piny to gikoni koro sani wadwa timo nang'o. Nikech oganda luo ni kama rach malich. Kabisa kabisa. Wan kama rach malich. Pogruok ni yot mondo wasigo bi mondo chak pogowa kabisa. To kende maging'iyo mondo ang' gidonjie mondo gitim ang'o gipogo. To bende yot mar jogo maneno ni gima ne otim nye bernegi wacho ni joka itiyo godo gi wasigu. To mano bro pogo oganda nikech adira makende bro wachore niya. Jomigori wan nwayudie kom ker ni karang'o. Makoro ng'atwa manye chiegni otim ang'owa gwethoko. To gichako pogore kamano. Joma bei moko bende wacho ni wan wuodwa mwang'eyo en nyandiko. Koro nyandiko ni ekerwa Homa Bay ka. To koro Kisumo gi Siaya bende koni nikech ayaga nyo koni ene jalup odongi. To koro odongi ker wacho ni kara ker no en mar jomage jo Central. Twadoke gimarach miwacho ga nitiere jo South to gi jo Central. Kik wamiye gino nafas. Jodongo gi omanyre, gibed piny, gigo mbaka mondo ginene tang'o made gitim mondo giriw oganda. Erokamano. Ng'eni ma bende kelo e penjo ni to bende riwruok mar jodongo ni be osekonyo piny luo nyaka no chak bedie. Mano penjo ni ngara. Nyalo penjo ni ngara. Ana said the full stop. Wacho dongo dia mama mi ko na je bonyo pasara pasa ka. Abiro ire ndiko mari tengo. Ing'eni mane gima ji onego be ni penjre tenia ni to be riwruok mar jodongo ni bo osekonyo wadi nikech sate weche mang'eny osebet inyalo paro kata ndalo riago molo kane weche owuok regogalo ne weche owuok mang'eny motima ng'owa mogole nyaka to koro mane monego wapenjre ni to jodongo wagi samo kawo kom ere ang'o motimo ma jopiny nyalo timo ang'o jopiny nyalo wacho na adieri sani wan gi ker ma gik mag oganda mar luo gima komatek makantiere gima nitie to gine magitimo ang'o ginyiso wayo nikech mana kaka ncho osewacho pile shoni ni iyudo ka weche mag jodongo bet ga mana sama siasa omako ka siasa onge to be ok wawinjgi so sama siasa nitiere no ema sechego koro wawinjo ka jodongo be nitiere kendo wuoyo kendo giwacho gima giwacho to mane wacho kae ni makoro Willis otondi koro wewani ng'ama dhi kawo nyaka bed ni en consensus ma jodongo yiere te mana kaka iwinjo kaka adera wacho ni ne onge consensus wachiero ni onego be ni en consensus magi jo kisunge wacho ni white smoke no onego be ni gilorore kamoro to giwuoyo to ka gitieko to giwacho ni wan kama ne walorore cha wate wa reflect mwaneno na diere e kindwa ka ng'ama nyalo rito wa maber en ng'ane taparo ni kineno kaka sani ji wuoyo manyiso ni luet jo siasa ne ni e iye kanyo ahinya moingo jodongo wuon bet mondo timang'oa mondo winjore to mana kaka dhi mbele gi Nyanza sani mineno ka siasa be obet ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni to siasa ma Nyanza ni anya donje bedroom baba nade koro mane ma bro kelo weche mag wasigu mwinjo ni koro jodongo mane otamre winjre gi odongiran kaka ker masani nitiere kaka jo wasigu timang'oa osego gi jek nitie kaka chako donjo koro mana kaka je bonyo ne wacho ni sani nyaka gingi kaka ginyalo bero kamora achiel mondo giluongre giwache ni ero koro timang'oa osetimore to koro kosetimore wawuotho nade wanyalo wuoyo achiel nade to be nyaka wadog chien mondo wang'ina dieri tijwa kaka ker en tich machal nade ere kaka wanyalo kendo oganda luo mochopo makata jo siasa kantie ja siasa motimo marach to ntiere kaka wanyalo luongo gi mwanyisgi ni oyo ma okeyo mar oganda marwa ma oke kaka watimo to kaka sani giwuoyo ni aneno ka mbele ka pod ywaruok mang'eny bro bedo taparo ni en gima lit kabisa nikech en mana ndalo poko tiko kata joma nyaka ne wabi kamoro achiel kaka oganda mar luo koro adieri kade be ni oganda luo wuok ka wuoyo achiel
to jodonge mosechako kendo thire kamano to koro we kanyo jopiny kaka wan gini ma wadwa ni mondo jodongo timang'owa onyiswa yo maler ma koro wachako mar oganda. Koro nyaka sani gidog chien mondo giwach ni osetimore, yiero osetimore, onge gimwanyalo timo. Gimwanyalo timo en mana ni koro wabi kamoro achiel ma koko timre to wabiro neno gima sani ni Central ma wan gi kampareyo. Miyudo ka jogi wuoyo koni king'iyo kama gintiere ka en ng'ama nie sirikal kata ng'ama ok en e sirikal. Aparo ni wan kanyo en gimoko nego bed ni wabet jogot Ramogi nyaka bed ni wuoyo achiel. Jok Ramogi onego lor kama entie no mondo wuo kod jodongo mondo chunygi otur mondo wabed gi duol achiel. Kik bed ni koro wan gi the ruling ker ma nie loch gi ker ma piny kaka nawinjo ka jomoko ne kete odoko sirikal ma wan gi majority gi minority. Governor, wan kama tek ahinya. Ing'e ni jodongo ne wacho ni gine joma ne chiko oganda ka weche ng'eny. To chal ga gima lweny gi dondi pod omako oganda luone kalure koda gik manya otimore ne. Wachomo kanye? Victor, it ma ok winj wach sami kwero tenore ga gi wich kidhi ng'adi. Ma samo ng'adi wich to it cha bende yudo ne kare en bende no ng'ade gi wich cha. Ma en wach ma oselose kama ng'eny. Ne abedo piny weekend mokalo kana ng'iyo kaka gik moko timore Homa Bay. Ma kana neno nyadhi mane kitwa oganda wa ne nigodo ne en wach maberie mokalo kendo kokelo oganda luo wang' achiel ne en wach maberie mokalo manyaka no chopo nyoro ka koro jaduong' Dera Osao wuok oko eko wacho ni en bende ntiere gima whistle blower miye. Obiro kaka whistle blower ne ombulu mano wuok kaka gini no wuok yiero mar odongi ne oke kaka gik moko ne nitie ko ywak ni en bende gwenye oywak ni dere olal godo kendo koro embo olawo dere mano olal godo mana penjora to kare gima ne timore cha kuom dakika matin wiya no wil to kare gichacha ne en ODM mane tayi ne gigi no dwa chalo na gi ODM gi siasa mar ODM kaka jatimore ga koro bet gigi no odwa chanda to ere kaka gigi odwa bedo kigo pichani nekech adiri mantiere en example ma jodongo chiwonwa ema generations bende kao ka jodongo gore gangum gagwecho kaka ndalo moko no dirore ofafa kaka bende jok matindo kwa jeno yudo tich kanye majino yieno kar jodongo bende nyalo dira gwe kaka jok matindo bende kawe kora paro ni kaka gik moko timore kata kaka gik moko lokore kaka gimedo bet machal the more things change the more they remain the same nikech onge puonjruok ma oganda wabedo godo kata ma jodongo bedo godo kit yiero margi ne waparo ni mane en opportunity maduong' mar tieko ywaruok mosebedo e wach mar Luo Council of Elders ni mak mana ni sani koro neno ka koro wuok kweth adek nocha ne wantiere gi kweth ariyo kweth mar Nyandiko Ngadi to gi kweth manyocha ne otelna gi Otondi koro sani kweth wuok adek kweth mar Osawa kweth mar Odungi to gi kweth mar Nyandiko Ngadi cha bende ntiere koro neno kaka ma gini weji nekech giwacho ga ni pogruok ema miyo oganda bedo mayom yom kaka ji medo pogore kweth moro bende biro wuok kacha gima nyaka oganda wang'e kata jok mane ochung' matayo wach ni kaka gik moko ne timore higa par mokalo kata 2007 opogore gi kaka gik moko timore sana ntiere samoro ma bende ji kethe nying jachien kata nying jo wasigu nyaka kama jachien onge jo ng'ato wacho ni jachien ema miya timo ma be jachien be chak penjore kama jachien ya to jo ya manade kuonde moko ji kethe nying inti kuonde ma ji nyalo kethe nying UDA kata nying Kenya Kwanza ma gidhi ndo kar wan powerful manade tekre wang'eny manade manyaka kuma ne waonge wadwa donje nyaka koro jogi keto wai koro kose luongo nying jachien kanjo koro jachien bende donjo kidhi luongo nying Kenya Kwanza kama no onge
to koro Kenya Kwanza donjo. Magi gin gik mag siasa manyaka wawach. Ni Victor, adieri makende mantiere niya. Ng'at manotimo ku manoloko loch kapo nono gima Adera wacho ni to kaka lit ne Adera ni e kaka en bende lit ne ka samo mae winjo gima wacho ni ka diponi en jatend siasa ma wan ok wang'e nikech wan ok wabede council mar jodongo to ka dipeni en achiel kuom jotend jo siasa ka diponi en governor ng'at moro amora monyalo bet ni en tiende ka diponi nitiere ombulu mosemaye to e kaka lit momiyo kaka ineno jaduong' Adero Sawa wuoyo kowuok kaka whistleblower kowacho na dier gimotimore e Sabas cha kech kore en mawachonwa ni kare nitiere ombulu moro manogo mane ok wang'eyo nikech king'iyo kaka ne waloso ka juma mokalo to chalo gima gini ne kawo pattern maber nikech ne wawacho ni kare we jodongo ma Homa Bay obedi jodongo ma Siaya obedi ma Migori to gi ma Kisumu koro ka jodongo gi nodhi obetie ma gineno ni achiel kuomgi en Adera Osawa ma wan to ok wang'eyo mano kaluwore gi Adera Osawa wacho to kare ng'at manodhi oloko mokelo results mopogore momiyo winjo jay penjo no ok wang'e ni Chebukati ne en ng'ae wachni wadwaro ni kare yawa ne sava mane jodongo ni acha kare sava cha koro yawe ane kadiponi nitiere kech achiel kuom gik mapod wawacho ni walaw dher lang'o en nitiere sava moro ma wawacho ni IEBC ne ok oketo yawa ne sava bende mar jodongo ni mondo ng'ini to adiere ni kama nade nikech adiere ma konyo ganda nikech ka wadhi mbele kaka wadhi ni to samoro kumwa biro mokero twate nikech ineno ka koro law jodongo ni imedo miene gi chilo tiende ni gima wachore ka ni mibadhi ne ni e gini to ka mibadhi ne ni e gini molok loch ma gima wuok e savo dhi wuok gima opogore ere gima mono kinyo siasa ka bende gi wang' matek mondo mi gidhi tim gik moko kaka timoreno koro kaka lit ne jotend siasa kasa mo omagi margi e kaka bende bedo malit ne jodongo koro kinyal chuno jodongo ni nyaka giyie erokamano iwacho ni kama iro nitie kineno ka iro dhulore kamoro mach nyalo bede kose nomwengo mano nyaka bede ni mach nitie Jakwara Mgajwang' wach manigi nengo ndi jowetewa osewuoyo dwaro makene jodongo ka oyie obed piny mos ing'eni bwana ni wacho gimoro kore kodonjona wacho ni kaka timore siasa kaka timore ne jodongo luo Nyasaye neni jodongo ywak Jakwara Mgajwang' en wach malit ahinya tiwach ni to lak to chogo kata lielo nene dala uto kamoro nitie gimoro manyalo mi nyiero to chuni achuna Jakwara Mgajwang' ok en hero marwa mar nyiero kata kamano wan gi geno maduong' ni jodongo mawinjowa e tung piny luo mangima winjowa okinyi ma kawuono kendo koro ting' ni e lwetu nikech oganda mobarore yot mondo gik mamoko mang'eny timre jolibamba gi joma nyalo wacho ni achudhe moko nitiere ma samoro biro tiyo kod thuolo mar nyawo marwa nikech ok wariwore mar kelo miero gi midhiero e kind oganda luo mopogore kod mano Jakwara Mgajwang' siasa mar piny Kenya chal ka gima koro chacho mae juma ma bende weche mang'eny dhi bedoe bang' donjo e hik manyonge manyien jatend piny Kenya migosi William Ruto yande oketo koke e paro mar chik mar pesa magikone koro bedo chik mar pesa Jakwara Mgajwang' matinde nosebedo ka kelo weche mathoth mokalo e kweth mag ji mopogore opogore do bende yande ochungo keto e tim chenro mar chik mar pesa e pacho ka to mopogore kod mano duol mar SRC yande olieko meto mar osara ne jatend piny Kenya jalupne kod apisa marito mag sirikal kod jotich mag sirikal kane oloso chieng' tich abich juma mokalo chien jatend piny Kenya migosi Dr. William Ruto ne oicho telo mar SRC kawacho ni opara magiluwo mar medo jotich madito mane ngas mamalo state officers osara ok en maber nikech uchumi mar piny Kenya pod nyap mokalo nyalo bedo ni jatend piny Kenya donjore tije mag migepe ma katiba omiyo thuolo mar chung' kar kendgi koso nade ma penjo ma oganda mang'eny koro penjore winjana kaka jatend piny Kenya ne oloso the state officers myself my deputy ministers PSS na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine sisi mambo yetu tungoje tafadhali hiyo mshahara itakwama hapo mimi nimeona watu wanasema mshahara ya kuna watu fulani hapana hiyo mshahara ingoje hapo Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well.
in terms of giving the commission his views, his feedback. So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual. Out of that 22.6 billion, the amount that is allocated to state officers is 574 million. Jeta tije mar SRC Kaloso kosero okang' ma negikao mar lieko meto mar osara ne apisa marito mag piny owacho kaachiel kod mag jotich mag sirikal. Fred, nyalo bedo jatend piny ne oneno ka gima odonjore kod ting' mar SRC nikech owuoyo giko juma mokalo chien tarik 1 chieng' ngeso SRC nigi presa margi mar siro godo okang' ma negi liekono. Victor, gimoro dwe 1.5 mokalo oboke mar Nation kama Roslyn ogoye tach. Okadwa wacho ni macha ne lwet Roslyn. Okanyalo wacho kamano. Lakini oboke ngeni koro ka nitie kaka koro wuoyo ni en war kaka wanene. Koro ko wacho Nation to en mar Nation to nikech nitiere reporters, nitiere editors, otingo ji mang'eny. Ne ondiko mo otemo penjo ni to tend piny owacho mar William Ruto ni en one man show. Yani en gir ng'at achiel. En gita mar ng'at achiel ema goye thum ni gimoro amora. To kana neno sama ne ochung' jumokalo ka owacho ni o direct SRC asechiko SRC mondo kik med osara mar jodito to med mar jok ma pengi kochakore tarik 1. Bang'e no chieng' tarik 2 nchana wuoye gachiel bende kuom jok matiyo e sirikal ta penje no wach ni medo gicha bentir gima no osemedu to kona ni onge gima no neno chalo gima ne en wacha to no wacho ni mede ting'no. William Ruto kaka president onge gi ratiro mar tayo SRC kata mar siemo ne gi gimo nego bene gi tim. SRC en achiel kuom constitutional commissions mantiere katiba tiende no nego bedni gitimo evaluation mar gima independent maging'iyo to ng'at mane monego bedni nwang'o osara moromo kode. To sama o direct gini tiende ni koro ene mochalo ng'at machiko gima timore jikon. Taparo ni osebedo gi tendency machalo kama nikech king'iyo kuonde mang'eny ineno kotemo ka ng'at maso e lwete. Makmana ni nyako ng'eni lwete kata bor kati wacho ni sirikal bade bor to bade bor magik nade. Kech samoro badi nyalo bedo mabor to badi bedo mabor ma badi dhi sok wang' ng'ato. Kurmae aparo ni William Ruto eka pokotiko higa koro aparo ni mai gin gik mapod otemo ng'iyo godo. Itemo wacho ni wachako ng'e kite koro. No kanyalo wache kamano to odwa chalo gi gimi wacho no. Odwa chalo gi gimi wacho no. Tiende ni ing'eni sama ng'ato nwang'o power kata ke yudo teko to pod ntiere hilo gi siso mang'eny. Momi ineno kata nyaroya sama onyuol tineno ka samoro pod onyalo ringo kocherore e dala makata odonje e kisima onjejni makata oringo modonje e kisima kata odonje e bugo to konene ke teko mar power no ntiere ga samoro jaidh gaji makata kineno ka gimoro timore tineno mana no nego bene wache gini. Ang'o mamiya wacho ma Victor kapod aweyo ne jowetewa mondo go pachgi. SRC bende chalo gima bagni moko ng'eyo kuma dhiye gi kuma giaye. Sirkand ni onge policy e weche mag omenda. Gima miya wacho kama en niya ere kaka SRC wacho ni gimedo omenda kata salaries mag jogo making'iyo to nie lemo mamalo oting'o judges oting'o state officers e seche ma sirkand ni wacho ni gionge pesa magimedo jok madongo gi to noya kanye. Sama William bende wacho no direct SRC mondo medo sara mar joma ni piny to gisewacho ni omenda mantiere okoromo. Ere kaka idhi medo salary ni to bech mafuta bende medo sechego. Itemo penjori niya omenda mimedo ni timedo ne ji usuru dak ni tigo mondo mi kik imedo usuru komachielo. Ere tiende ochalo ng'at mamiye gi konchiel to golo gi komachielo.
ma kama ni wacho ineno ka jotich mag piny owacho ne jo wuok oko ka gitemo mondo mi gipingi meto mar ushuru mantiere to komachielo chalo ng'ama wacho ni yiuro yie amedo to momedo gi chemo duogo ng'wenyo gi lwete komachielo. Koro paro ni piny owacho onego bed mi luoro commissions mantiere maka gin SRC independent commissions mondo mi gitim gik ma onego bed gitimo nikech kopo no timo magi SRC to ere gima biro mone timo mae gi IEBC ere gima biro mone timo mae gombudsman ere gima biro mone timo mae gi NCIC to gi commissions mamoko mantiere mondo mi ka commissions okelo report mare to onego bed ni gima biro kaluwore gi survey magitimo maginwang'o ni kaluwore gi pek man gima meto mar osara en gima koro meno onego bed ni timore maluet ker ok odhi odonje to gima notemo goya gi paro ni ker kata president seche moko ntiere kaka ginyalo timo gik moko e tok pasia mak mana ni mare ni to koro no wuok oko ching kowacho gimong'eyo maber ni katiba ok oyiene direct SRC kendo wacho malong'o ni asechiko kata direct SRC mondo tim kama makata mana parliament onge gi ratiro mar direct SRC to mai mom ineno ka bunge kinde duto osebet ka ywarega gi SRC nikech nitie kama SRC nyono tiendgi tiende ni ka SRC obiro nyono tie ker to nitiere kaka onyalo ruchore kodgi. Erokamano. Ok ber ng'ama ng'iso kite kama na pia molo ng'ama wacho ni warad kudo tendo mondo walos weche. Koso nano. Ingeni wacho ni kiki sugar coat wacho dier. Erokamano. Aparo ni kit ker ma en William Ruto aparo ni kiseng'iyo kata ndalo dweche 9 mosebet office. Aparo ni kisungu anyaluonge ni good cop bad cop. Manyiso ni obiro dhiro marach no to chako duogo oloso ene mober. Koro manyiso ni kanyo neno ka wach SRC no wuok no ng'e ni ma en wach marach ahinya nikech wach ni wuok sama finance bill be nitiere mosuro ingoji. Ting'e ni gini no ken gima no wuok sani nikech king'iyo report mar debt management mar committee e iye kanyo ne nitiere section achiel mane giketo mar salary mane giwacho ni salary mar ker gi joge dhi malo. Koro e iye ka already budget mani somo ni ne giseng'iyo kanyo magi cushion magi wacho ka ni wang'e mabe ni jogi wabro timo ang'owa pesa gi dhi medi. Koro ka wachi ni no wuok moneno kaka jo Kenya ting'e ni sani jo Kenya wacho ni trust nitiere trust deficit kabisa nikech gimoro amora ming'iyo to wacho ni gitime kuom ber kositime kuom rach. Koro en no seng'e mbele ka gima dhi timore. Koro wacho ni we ago itung kapok jo Kenya chako timo ang'owa ochako wuoyo nikech adiri kano wuoyo tineno ka wacho ni koro timo ang'owa odok piny nikech ji ng'iyo na adieri ker osetimo ang'owa wacho ni gini ok adwa. To ne en gima ne dhigo joge kabisa nikech ing'e ni king'iyo pesa mimedo ng'ato kaka judge imedo madhi $500,000 to japuonj manie gweng' timiyo 10,000. Koro ma inyisi ni ji te gimanyo ni mondo gimed ne gi ang'owa msara. Lakini medo ni king'iyo jomimedo tiyudo ka jok maluongre ni state officers ema timo ang'owa ema dhi yudo pesa ni. Jo public servants miwacho ni margi be bedo reviewed ni onge. To kendo king'iyo pesa ni maber ni winjo ka William Ruto wacho ni pesa ma usuru mokete finance law mane gikadho ni en pesa moro matis kabisa. But king'iyo pesa ma SRC onyisowa to manyiso ni jogi pesa usuru monego gichul cha emomed gini. Manyiso ni gino gibi winjo lit kata matin. In ja Kenya ema podi dhi ting'o ushuru magimedoni. Ginto margi ni ok gidhi winjo nikech pesa momed gini osekawo usuru ma sirkal otimo ang'owa momedo. Mar ariyo penjo mi penjo no. King'iyo chapter 15 e chik ma wantiere godo katiba marwa ma 2010. Magi constitutional offices ma onge japiny iwacho ni kata ker ok nyalo wacho gimoro amora gi whims mare ni koro en ker koro wacho ni constitutional office ni nyakutim mana kamae nikech chik no seng'e mane neno ka pile ko wacho ni wan e the fourth estate to nitiere samoro ma jigo ga ngero to wacho ni fourth estate gin independent offices and commissions manyiso ni jo fwambo gin fifth estate nikech kore chik jogi bomi teko mana chal kaka the three arms of government. Koro ka ker no wacho no direct tido gi penjri ni bin no wuoye katiba machon chen nikech ing'e ni samoro nitiere makuwuoyo ti penjri ga ni ene katiba mane nikech king'iyo leadership style mar William Ruto en leadership style mar Moi.
to kwanyal fault Moi nikech Moi ne nie katiba matima ng'owa machon. Koro yudo kantiere sama kodhi tiwacho no timo roadside declaration ni neno kotimo mar NLC kowacho mar evaluation nyoro ni timo neno kotimo logging ndalo manowacho mar GMO. Koro yudo kata kaka otayo sirikande otayo gi katiba machon. Emomineno ka jisiko ga kanyise ni asani wane katiba manyien, wane Kenya new dispensation. Koro nitiere gik makata ka in ker to chiko ng'ado lweti. Inyalo dwaro ni mondo itim to kinya timo ang'o ok inyal timo. Ten be no ng'e maber ni chik ok oyiene. Omiyo kano wuoyo to wuoyo mondo mi jo Kenya gimiluongo ni hope. Geno maonge. Tibotime as a populist. Ng'eni William king'iyo kisome maber. Totime as a populist. Tiene ni gima no timo ni ong'eyo maber ni ong'e gima ber gima dhi timore kocha tineno kokuongo ringo oplay e public gallery kae to wacho ni an gino an wacho Sara no ok ayiego to kumachielo ene mochwalo gino ong'e maber ni kata kowacho no koyie godo to chik okoyiene mondo wach gima onyama no golo opinion kaka ng'ata manyalo golo opinion kada mana CEO mar gino wacho ni embe gine process mar public participation golo mana pache kaka president kata bunge be no wacho maber ni wambe wan mana gi bura kodu wambe wagolo mana pachwa nikech ma process manyaka timang'owa timre kichik koro kamado gwa penjre ni ya sirikand ni en sirikal mar mahasla kosen sirikal mar jomani godo nikech kadieri wacho sani ni uchumi rach last year kane SRC achiel ni ochako wach mar wuoyo mar medo msarani mane gidhi magi ng'ado nyaka pes wajumbe magi ng'ado mar MCS magi dwoko nyaka mar ker gene to ne wapenjo Lynn Mengich ma chairperson mar SRC ni to utimo manang'o to wacho ni sani uchumi rach omiyo kuchumi rach to nyaka wadwoka ng'owa osara piny koro ma notim kapok wabunge masani oyier kane wabunge oyier to koro kendo koro chumi ber koro itimo ang'o imedo nikech king'iyo proposal magiketo dwe ni imedo pesa no ka ji owinjore iga mabiro kendo dwe mar 7 ichaki medo kendo koro nyisa ni gin gimedo pesa to jo Kenya to wacho nang'owa ni tweuru mkanda weche tek ma Kenya maru to be nyaka ukony sirikal mondo higni 2 kata 3 kuseneno rach to bro neno ber erokamano obro yudo weche manyien laksade kokinyi makone Ramogi FM kata kamano bro miyo jei bonyo thuolo kapok waweyo kafaya mana matin dwagi oseloso kendo loso maber gitieko wach na med siepo moro ang'eni nitie winjo chenro ni kendo ang'eno nene odoyo wede ang' no ndikwa Facebook adwa kone kama winjo thum mang'eny ahero thum alwach jamaranda kiani ene thumbe maratis kapetito Diana kata jaber nyaralego itie kamoro kanyo ng'ato chogo ni jakuma kwali emakonyi menyo ariyo en thum mar ongoro jakarachuonyo gawilo Mike band gi machon lungo ni Jamnazi Africa tie kamoro giwero to giwacho ni oyeyo kai Tokudi Mana jatend piny Anatieko Kafaero kamana yenya weche manyien gi Vincent Otieno Sadek maro kinyi makore Ramogi FM ka waduogo nyakoro mga jwangu weche pod thoth kete mana ka ma en kaka wanene jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo.
Jatelo mano biro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, general. Egime jopur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Kata kamano anamora hinya ng'ei kawuono. Sorry. Inni wacho nani iluongi ni ng'a? To meher ni kanye? Obiro mana sani. Samoro en donjo kata echo. Kare. Mamsi. Gimitimo nok ber kata matin. Ya wuoda, doge an nasenyisi ni kawuono an nyaka ket meher e tem. Kamano nyathina, kamano. Kikitem kelo wich kuot kae sani. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha settle hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kantie mbaka ma ok nya rumo nyakwar mga jwang en mbaka mar jodongo luo gi riwruok mar Uganda luo ka ng'ato ng'isa ka ni yiero mar luo Council of Elders ker luo mane otimore mabe onego bed ni riwo jowa, lakini koro sani wayudo ka ji balo nikech wan kod kweth ariyo mapok oyie.
balloon mane ong'ad mokwongo e stadium nodhi malo sana kendo nochomo mana dala ka jaduong' ongadi omedo riwore Erika ne mobe wacho kamano no neno balloon mane wacho aito pisi wacho ni jaduong' ywak ni yiero mar jodongo chalo yiero mar ODM ka yiero nok ni kara gin jomage mane ochung' ne yiero mar jodongo to en ang'o mane jodongo keto chik ni jalup jakom ema kawo kom an pisi Udakala Jay Bonyo owacho ber ka jodongo obarore to gibaro piny luo jodongo omanyore mondo gipor wach kanyakla mondo piny luo dhi nyime onyi papa Jay mano wod subaje super kolek wacho ni amor gi chenro makaka wanene ok dang' abara mo kaneno chenro ni kaka pile ni mosna tim maduong' ka erokamano ahinya onyi papa Jay jangoma erokamano machielo ka endi bende wacho ni maka jomo yawore mosna boys gi gal ma wiyo timo jere John Riaga jagudwire erokamano ahinya kuom ote mari kaendi aito ganya kone ni ene modwa miyo gai mar karwa kata koro nikech odongi en ker to wuok kano koro gai mar karwa kata bende koro wamayo bwana cha wamiyo Riaga go gai ubede ready oikre chon Ramogi kaka wanene viyo Jay anodoyo Ogaya from Kanyamkago jodongo yware nikech regional balance onge kaka ker wuok Kisumu jalupne Siaya what about Migori Homa Bay tim kaka wanene Ramogi ler Antobias Juma ka ntiere Kitengela amor kabisa kod puonj maber ma opuonjo kodo jowa eruru kamano Victor Okwe musna ya wutlu ma wigi otimo jere kod nyaro nagi no amor ahinya kodgi gima onego beni koro jo Azimio koro timo mopogore kod maandamano en temo simo richo ma sirikal mar Kenya Kwanza timo okay machielo kaendi amor kaneno Ramogi TV go kinyi ma kawuono pek mili kawuono wach ma jodong luono dwaro nyaunyo mondo giriere oyo jaduong' ok chwade kidwaro gweth nyathi matin to jaduong' iwene kore iwene kore lwar mane wichno ok en adita kata tonga ma ng'ato ting'odo mokwago e pogo oyo en ng'iso rieko ng'iso ni en oseno mang'eny moloyi wisdom koro wisdom ma wawacho no ema koro tim mar kaka wanene bende gomo ni jodongo ong'ise piny luo ni wan gi rieko mathoth erokamano aito ng'ato bende wacho kane maka juma tim kaka wanene Jay Bonyo pimo Ruto maber kod jongolo oyeyo makai ema kudhi kendo erokamano maduong' ahinya kuom ote mano Victor to kuwe wach mar welo madonjo nyaka cabinet gini ben gima ber ndi chik wacho nang'o wabiro kanyo apani waduoke gini ing'eni nyalo paro ndalo moko jatend piny ma koro ni retire Uhuru Kenyatta no walo Meja Badi mane otelo ne Nairobi Metropolitan ni koro bendo betie buch jotend migepe ma ji nodhi e court ma court nowacho ni e buch jotend migepe onge nafas mar welo nikech kanye mipange piny kanye mikuodhe piny kanye miwache gi piny ma kiketo ng'ato ma chik okoyiene bet kanyo to mano en gima iketho chik so mano yot joma nyo yier kaka Malala Chigai to Gindi Monica Juma chik okoyienegi mar bede cabinet meeting ginyalo mna bedo ka koro nitie ka cabinet oseloso to nitie gimedwa wachne gitlungo gi ni koro biuru bura mar cabinet oserumo to cabinet pod nitie pod gigombaka to koro jatend piny luongo gi to konegi ni koro adwa no tema chiela riade to ok gibed kanyo ni buch cabinet moluongi ni ma e cabinet meeting ni gibetie eche bura mar Alice Ome nonge mano appeal sirikal noko appeal kinde cha noko appeal okay yes nikech anyalo paro ni Badi bene koro nowe dhi cabinet nowe ing'eni gima timre VJ be ni nyaka gima wanego anyis jopiny ni Badi kano okel to ne tim gima niluongo ni co-opted to co-opted ni notim nikech kane ing'iyo ne functions mag county
nodhi e sirikal maduong'. Koro manyiso ni kata budget mar NMS ne wuok e State House, nikete State House. To kane Alice Wahome odhi e court mowacho mabe ni jok manondiko chik machiel kuomgi en senior counsel Otiende Amolo ma mjumbe na. Ne nitie gima nomiyo ne giketo maber ni chik ng'iyo article 152 to nyisi ni cabinet shall consist of the president, deputy president, attorney general, and not less than 14 and not more than 22. Nitie gimomiyo chik notimo ang'owa ondiko mano. Kendo chik kendo yie kanyo bochako keto na achiel kuom jok mabro bet kanyo no en secretary to the cabinet. Mabe ondik maber e chik ni tij secretary to the cabinet en ang'o. Koro miyo kidwa kelo jaoko tiwacho ni nani kano sechamo muma mar oath of secrecy ni to koro nyalo bet. Koro mane makendo koro kama wantiere ni bilu adieri chik achiel mani chamo ne muma Kasarani miwacho ni abro rito. Nikech king'iyo grounds mar golo ker kata deputy ne achiel kuomgi en gross violation of the constitution. Koro kama wachope ni Uhuru notemo ma ng'at achiel ma doho nonyise ni ok nyalre. Endo koro kelo nwa jedi ang'wen. Ma achiel kuomgi en secretary general mar chama ne. Koro secretary general mar chama ne ni kobiro kama lala kodhi obet kachacha. Ang'o modhi wacho kachacha nikech dine giwacho ni akarawe wamiye cabinet without portfolio kaka tuju no biro. Ma wang'i mabe ni ene ang'owa ene cabinet. To kinyal kelo gik moko through the back door to magi jok mane goyo sirikal mancho wuok mar Uhuru Kenyatta cha mane giwacho mabe ni nokawo chik mowito oko. Magin koro kagi donjo to chik no gibro timo ang'owa gibro rite. Koro ere pogruok margi ndalo mane giwacho mar Uhuru Kenyatta cha gi mae. Mar ariyo na bwok kabisa kaneno Alice Wahome manodhi e doho kano bete burano kendo joge chamo muma e mbele ne. Koro mano penjo wania ni to chik ni en chik ma en applied in isolation sami iere to en chik maber samoko konyi to en chik marach. Victor, seche moko bedo matek kata jomoko samoro ndiko ka giwacho ni onge maber mowacho kuom piny owacho. To adieri en adieri. Ing'eyo ni William Ruto osebedo ka tende ni kata doko ni ne okwedo Uhuru Kenyatta. To king'iyo ta compare notes ahinya gi Nation nikech Nation bende medo ka samoro ga show go ahinya. Ma poko budho ahinya Nation nondiko kendo headline moro ka giwacho ni walking in the footsteps of Uhuru Kenyatta. Gimora amora mane Uhuru otimo tainya maricho mainyo jopiny ido ka William nuoyo gi. Ka ndalo moko yande ng'ato kwalo rabolo thurwa kacha to idwa many ng'ama okwalo rabolo to koth no chwe ting'iyo koyud ka tielo ni dongo tidhi wach ni duma nyuru ng'ane ng'ane ma tiende nyalo bedo ni dongo kama koro idhi om ng'ane mondo bi opim tielo nikech samoro bende wuoche ne onge ma jakuny nyalo rwako koro ka obi opim tielo cha. Koro sani kane ntiere gimoro amora marach to yot mondo mi om William nikech no ko temo so tiende e gik ma kama ne Uhuru keto to thoth gigi bede gik marach. Koro mai ka kineno gini bedo kiweyo mano to kata king'iyo jok mokelo e parliament e ginen e cabinet gi Victor kata mana curriculum mar nyithindo bende mwapuonjo tamo jopuonji to gipuonjo nyithindo ang'o nikech sama achiel kuom penj kata achiel kuom gik mipuonjo nyithindo e social studies kacha gi weche mag government and members of the cabinet. Special advisors matters in security. Weche mag members of cabinet gi kaki nyathi timo penj to ochako yudo ni kare secretary general of a political party member of cabinet advisor kia only justified because the prevailing circumstances. Koro ka nyathi openji ni who is a member of cabinet to wacho ni Cleopas Malala maonge kacha nikech onene cabinet. There must be a way ma itimo godo gik moko kaka katiba oneno nitie gima katiba noneno ni magi ema bedo mana kata mana kaka parliament bende ntiere ido ka speaker en ex officio member mara ng'o
gigi ni puonjo gi to kata mana sani bendi puonjo nyithindo to gimomiyo katiba ondiko gintiere gimomiyo jo Kenya noneno mondo miket gi kanyo. Kora paro ni jok ma samoro sumo ker paro nitiere kaka onyalo timo gigi, lakini nyaka gisume paro motim gi e yo madonjo maler makiny ng'at machielo kobiro to kel confusion machalo makoro waneno sani. Erokamano. Naman from Kisumu jopiny ong'e ni Ruto temo moro wang' jopiny to ong'eyo maber gima otimo maber. Kevin McLaurende wacho ni jodongo tinde bagni kuinjo wach pesa siasa maonge. Josiasa kod ODM odonjore gi jodongo. Kennedy Okore Owiro Awendo Migori County nene kamano. Maka juma nyoma kodhoka William Ruto wacho ni 15 billion ne olal ndalo mag Huduma namba. Wiye wil ni en owuon nokone kogo picha ka obiro wach mar Huduma namba no. Achayo nyinga no iluongo ni Kevin Achayo erokamano ahinya. Weche thoth ka Nyakwara Mgajwang' pod omedo go mbaka nikech mbaka ema gero piny Nyakwara Mgajwang'. Jorim penjo kanyo ni penyna Nyarawila ni to bende do nyalo tamo jatend piny kuom yiene ji mondo donje cabinet nyalo bedo nade? Ndikane penjo no gi dholuo manyalo somore osiepa kata kamano wayude kama ber mokalo. Erokamano. Nyarawila gi Jay Bonyo gi governor. Benti kaka ng'ato nyalo dhi do kendo kwedo godo okang' manyo kawo mar rwako welo e cabinet kaka ng'ano penjo mane maparno penjo. Nyalo dhi e doho ing'eni wachoga ni doho ka keso dhi e doho sama gichiwo duoko cha iwacho ni nitie gimiluongo gi kisongo ni precedent jurisprudence. Koro manyiso ni samise dhi kacha cha en duoko minyalo tigo ma ng'ato nyalo cite kaka sani ng'ato nyalo dhi to wacho ni duoko manowuok mar Alice Wahome cha mar badi cha kendo chako timore sani. Koro ja Kenya yoyote to pod nyalo dhi ang'owa e doho. Emomiyo kiwacho ni katiba ni nomiyo jopiny teko mang'eny moingo joma nitiere offices go. Emomiyo kata ka jo ODM wacho ga ni sovereignty waduoko ne jopiny. Kosetamre to koro waduoko ne jopiny mondo jopiny otim ang'owa onyiswa kaka gidwa ni mondo tagi. Omiyo ja Kenya yoyote nyalo dhi e doho mondo piny to gima nyocha timre cha en gima onego bed ni timore kosang'o matimre. To ing'eni gima chielo be riwre gi sirikal ni to be gibro luwo gima doho wacho nikech kata sani mafuta wanyiewo pesa di to doho no siwuoye. Erokamano. Hapa ni gima Nyarawila wacho temanye wawacho mokwongo ni Alice Wahome masani bende jatend migawo mar pi nodhi e doho higni mokalo. Ne gimoro achiel makoro jatend piny masani William Ruto temo. Bende no wacho ni Uhuru Kenyatta ndalogo ni nodhi ataro mar chik kare 135 gari article 152 ma define ma wacho ni jomagi monego bed e cabinet. Bende no wacho ni nokete kokolu chenro moketi kaka irwako ng'ato ang'owa e cabinet. So gima jatend piny nyaka tim nyaka ang' ne nuoe process mondo yier jogi kaka cabinet secretaries. To bende ng'e ni dwaro ji mok tin na 14 to mok ng'eny ne 22 mondo bed ang'owa e cabinet. So ng'ata nyalo dhi e doho. Kik warito mtata. Erokamano. Ondara ni bende tini wawene ting mang'eny. Ing'eni kata sama bing'iyo gik moko to nya penjri ni cabinet no nigi CSS adi. The 24. Kuom 24 go okile Kamaloka ginadi. Wan gi Attorney General, wan gi Professor Kithure Kindiki, wan gi Kipchumba Murkomen, wan gi Babu Namwamba, wan gi Alice Wahome, wan gi Soipan Tuya. Idwa nyisa ni jogi te chik no ne gisomo ataro. Wach malich ahinya. Nyaka koro wapog jodong Aich kod jodong Luo. Nicholas Otiende Facebook ka. Steve Kojwang oyawore musna tim wangwana uchungo weche malera bet piny mos pipeline Nairobi ka awinjo kapok adhi tich. Erokamano ahinya. Maka juma nyinga en Steven Lando wacho ni amora ahinya kaka uchambwa weche to duoko penjo mar Huduma namba cha oyo nok en achiel kuom weche mane wang'eyo kawuono. To kata kamano jatend piny kane launch gimiluongo ni e-citizen no ywak ni bilion 15 notigo marach. Ng'ani penja kani to dak osemako joma tiyo gi pesa ni marach. Jakuma kweli
makonyi menyo tingeni ya VOJ gimok sirikand ni wachno ni ndalo mane gichako wach mar huduma namba ni ndalogo ne poda japap ma jafombo ma japap ane mana timo story no mokongo mana yudo ka pesa mana nego bedni watimo godo rerun mar elections 2017 bilion auchiel no lok moket ni timo go ang'owa huduma namba mabenda logo kane wandiko gini oboke no gowa kabisa mowachi ni jofombo gin jo timo ang'owa jo miriambo to serikal no dhi monyono machiel kuom jok manodhiro gini kabisa ne en Ker William Ruto mane wacho mabeni jofwambo ok ne gima ber yoyote ang'owa serikal gima sani no dhi motimi adieri monego jokenya ong'e ni ya e-citizen na kidhi kitimo service to nitiere code mano generate mano mieti chudo godo sani gima ne gidhi gitimo en ni code koro en achiel 222 manyiso ni gimora mora midhi chulo dhie koda adiwa koda chielo koro kaka chon ni timo ga make dhie passport to code biro ni mopogre kidhie certificate of good conduct code biro mopogre NTSA code biro mopogre gima adieri en ni code en kora chiel gimoro ma ng'ato nyalo nyisi ni nitiere gimopogore gima naneno kata media council ma credit wa jofwambo beno oket ne ntiere kanyo to dong kedie website mar media council tichudo koro onge gimokel manyien mantiere kachichen mana ni gibedo onboarded te e-citizen kanyo mondo timang'o yud gi koda di gi koda achiel koro pogo pesa ne ni wuok e sources mag dhi bedo matek tigeni mano VOJ bro kelo chandruok ahinya ne migepe mag sirikal nikech sama iloso budget to migawo ka migawo bende wacho ni wan wabro generate revenue maromo kama kalure gi services ma wan go kalure gi gigo ma jopiny timo ang'owa chulo ka kori kete ni en pay bill achiel no dhi agulu achiel bro bedo matek nikech king'iyo kata kaka DCI nitie pesa ma giwacho ni gibro choko kalure gi certificate of good conduct ma ji timo ang'owa chulo kidhi ka immigration nitie pesa moko ne gini nyaka gichoki nikech pesa sama ji chulo madwaro passport gi gik makamago so apani tok tent ka sirikal onge gi chenro maber mar ng'eyo ni pesa ni VOJ no dhi renew passport ugweno no dhi kaw certificate of good conduct nyarawila no renew pass mare ma media council bro bedo matek nikech migawo gi nitiere pesa mabendo yienegi retain and use at source magi nyalo timo godo their local runnings mok timo ng'o ko chulo ni nyaka girit ni treasury koseyudo pesa ni kore ka gikwayo gin gibro na account for giwacho ni no I raise kama to makama wati godo kama koro magi mna yore mag sirikal yudo pesa no wako ni sirikal sani onge pesa to gitiyo matek mondo giyudo pesa momine no kata kusachi ji go wigi koro moket ni ngizo ni sirikal wano chok pesa ni te agulu achiel kore kitima ng'o kore kimiyudi mopogore gi mano VOJ aninge na hera diera nitie kiano winjo wata kiano nenowa iluonge na Adero Bruce ni o kindu beika origi mamwa bas mana ngobed ni watni nikech owacho ni owacho ni wan analyst morwako lepazi miyo oro na ute kanyo ni wan analyst morwako lepazi miyo koro wan ing'eni nikech waera diera kata kiluongo wanyinge wapuya nikech ikawo nafas mari mar winjo jogo mitima ng'owa mawacho gimok mori itiyo matek kendo injachir ilongo gi chik ni freedom of expression to maradek bende emomiyo waluongo chenro ni kaka wanene koro en bende mano kako nene koro wan be nyaka waluor kako timo ang'o kako nene VOJ ambe miya dakika achiel ago wach mar choko mar ginene mar platform mar e-citizen one en idea maber kendo kanyo gi pacha to neno ni sirkal otimo gi maber mondo mi gigol chudo mar cash manyocha ne ineno ka samoro ng'ato dhi podi deki gi riside mang'eny michulo makmana ni gima neno kanyo ni nitiere service charge michulo ma kidwaro chulo kata mana passport ma samoro chulo kata mana 4500 cha tiyudo kidwa chule go omenda more wiye ka
Momenda ni okwang'eyo to government loso omenda ne kembe mag simu. To omenda no bende ipogo negi nikech profit mawuok nikech king'iyo Victor ka ichulo kuom ranyisi good conduct to ido ka ing'adi gimo siling moko ma 550 teka ntiere mioro godo michulo godo nikech en pay bill. Koro matemo wuoyo en mioro godo ma en gimoro 34 ni ka ji jo Kenya milion chiegni 10 o renew good conduct higa ka higa ti multiply gi 34. Koro yudo ni omenda ni bende nitie winjruok ma sirikal nitiere godo gi kembe mag simu gi koso omenda ne de kaber to nikech koro sirikal oketo gini e platform mar e-citizen obed free. Nikech samoro nitiere miyo moro ma ne en mana 1,100 ni kende. Koro obed ni nyalo ore nono. To ka ok nyalo ore nono to nego jo Kenya obed gi freedom mar chulo cash. Kane an 8,000 ta onge gima oro gode wiye. Nikech nitiere gimoro ma gipando ka ma ji ok ne. Ten gimo sebedo mok kata no chakore gi sirikand William Ruto ni kende. Kata sirikand Uhuru bende ncha nitie. Making'eyo chien kacha to nitie pesa moro mancha ne ilaro. Nitie pesa moro mancha ne ilaro. Kata mana e-citizen ni nitie kako lare kar gamna igni machien. Mani tie ndalo manche gi disable service. Kata ka nchi apply to onge gima yude. Koro omenda mancha ne ilaro chok wang'eyo to mawiye ni owuok omenda mano pesa di ka higa umo ka jo Kenya gite nekech passport kikawo mar 66 pages ja to sani en gimoro 6,000 gi wiye. 6,000 gi wiye ni ing'adi pesa chiegni siling 70 gi wiye mar ore. 70 ni kigoye gi jo Kenya gite pesa ni dhi kanye mae be gima piny owacho nyaka ler no maler. Erokamano to vieje mana mogik to adira makende en ni services mag sirikal ko ketgi minyalo yude kamoro amora ma intie gi sama intie ber moloyo nikech an nyocha mana juma mokalo wara asebedo kariembo motoka gi driving license mose expire to kanya donje e-citizen kanya timo gimoro talat makwonga yudo en ni driving license na no expire dwe mokalo makata kanya temo timo gimoro entie kanyo to koro mane maneno manyari niu so gima ber nikech ji mang'eny samoro nyalo bedo ni gimoro midware sirikal to rito mondo kinyne ya ofis sirikal samoro idware ka koro driving license ni expire kaka mara nyo expire to nyaka irenge kor ndara koro rito ni mondo ang' idhi ka NTSA kata idhi Huduma Center samia awe saa 2 o saa 3 to Nairobi ka to saa 10 wan e ndara bedo matek emomiyo e-citizen no obedo maber nikech gigi iyudo gi mayot kile nyalo timo kata simu kata mana e dalani kama intie kata mana e dalani so gimonego wati bas kine Padoko jodala wote ne giwegi jaka mongajua kare kamano bende chenro mag sirikal oketi agulu achiel bedo miyo japiny yot makende mar yudo chenro mag kamago mana weche mag chudo goe maka moro sirikal onego koro wuothe ler mopogore kod mano nyakor mgajwang' doho mar piny Kenya nochungo chenro mar keto tim Finance Act bang' ka jatend piny Kenya owuon ne oketo koke odiochieng' manyocha ka jotend sirikal ne owuok tung' mosuo kod bad migawo mar doho ka icho gi gimomiyo ne gikawo okang' makamano to ne gitiyo kuom dwaro mar jopiny owinjo kaka Musalia Mudavadi ne oloso. It is true the judiciary must be independent. And it is true that is guaranteed within the Constitution. But it is important that the judiciary becomes alive to what we call public interest. At all times, public interest must be taken into account when decisions are made. The issue in court is a procedural issue, not even substance in terms of the law, but a mere procedural issue. Surely, whoever made this decision, I hope you'll reflect
Because how can a procedural issue supersede public interest? It is not possible, and it is not good for this country that public interest is taken for granted. I hope the judiciary, in its own wisdom, will also make corrective action, because Kenya is moving and is racing against time. Musalia Mudavadi, Prime CS. Penjo mang'ene ji koro nyalo gomo penjo ni to be no kil kama loka koso en attorney general, chief legal advisor na serikal koso nango ghost work. Roslyn Kiwinjo kaka ilongo ni prime cabinet secretary. Yes. Iwinjo ka penjo ghost work nikech ing'ene mbate mong'iyo structure mar cabinet cha. Kamondi ke ni prime cabinet secretary to onge. Kori ngeni kata kawacho to in quotes nikech kori ng'iyo structure the legal context. But kwa duoge adieri ingeni gima wajumbe wako wachi to kata joma ntiere serikal nikech serikal bro dwaro usuru. Tiwacho mabe ni finance law kodonjo manyien to repeal manentie cha. Manyiso ni finance law mar 2022 bedo repeal gi mar 2023 manche jogigo ikoko. To kani winjo bura manenie bunge nenti gima ne Azimio wacho mani minority will have their say, but majority will have their way. Chiko sekadi mobedo signed makoro en law. To koka oyieni dhie doho mondi dhi wachi gimomiyo okimor gang'owa gi chikno. Omutata magigoni no dhie court kendo nyaparo ni kane entiere bura Mei tarik 28 Busia. No nyiso Ker William Ruto ni nyakilo chik inosiepna but chik enosiepna moingi kata kwa wuok mabor. Omiyo nyakilo chik to kokiluo chik tabro dhie doho. To adieri no dhi kata ka chik ne podi timang'owa ne podi losi bunge. To kane koro chiko sebedo kane osekadhe e bunge ni neno ka koro dhie court mowacho nang'o ni koro amend mondo ket sections mane okowinjre godo cha. Achiel kuom gik ma Omutata wacho, Omutata be okeno kili but wang'e no sebedo activist ndalo mang'eny e doho. No wacho na achiel kuom gik ma opengo en ni housing fund moketni en fund ma en function mar counties. Manyiso ni oken mar serikal maduong'. Mar ariyo kani neno gima no wacho ni chik ni sections mane bed amended gin 13. Chik mobedo signed gi Ker William Ruto en sections 17. Koro penjo ni to mano ere kaka nyalo bedo chik nikech gima jo bunge oketa lwetgi gi gima serikal okadho otimang'owa opogore. Mar ariyo kani neno ka chieng' mane doho okwedho gino komo wacho ni oketo conservatory orders mondo kik obed implemented. Ni winjo ka Omutata no wacho mabe ni no dhi e doho nikech no ong'e ni tich abich no gotieno ne dhi bet ka en chieng' mane chikni ne dhi chako tich. Koro en notemo mana ng'iyo ni kodhi chako tich nyaka kongo ng'e ni to jo Kenya ni kure e chikni. Jo sirikal ma William Ruto wacho ni ne gidhi e court week mokadho cha wuok tich. To ne gidhi e gimiwacho ni interparty. Manyiso ni jok tete mane nitiere court. Manyiso ni Attorney General, National Treasury gi ji ariyo manomedi. Kes ni nene mar Okiya Omutata. To kes mar ariyo kende nitiere mar ng'at milongo ni Peter Onyango Agoro. Mabe no dhi e court be gi kes mana machal gi ma. Koro iwacho ni judge Thande no nyisogi ni amiyo nyaka tarik 5 mondo dhi winjo. But Omutata kano oduogo mowacho ni tarik 5 no kata ka waduogo to jopiny biro bedo kosetimang'owa oseinyore. Koro kae manyaka wakwong wachung' chik ni mondo watimang'o mondo wane nikech Omutata ne wacho mabe ni kata chik ni kochung' mane nitiere manche watiyo godo cha pod dhi mbele. Ok ni nitiere vacuum mani chik onge, chik nitiere. Koro mano wacho ni wayud order ni mondo miya kony jopiny. To kata mano yudo order no ni neno gima notimre no dhi motimang'o motimo adjustment. Ma jaji Thande ochako golo kendo order mar ariyo mane koro mi Agoro. Kendo mano be kendo ne gitimang'o gikeuka. Koro gik mane wapenje en achiel niya
kaka wuono ma gidoke court ma team mar sirikal bedo led gi retired attorney general Professor Githu Muigai gidoke doho kawuono ka doho wacho ni conservative orders go stay mano weyo ja Kenya kanye nikech sani mafuta gisemedo chik be onge mabro wacho ni ka in dhi nyiewo lita 100 gi 90 gi wiye to koro do stay order koro waduok ni pesa mani chulo cha chik onge mar ariyo jok mano medo pesa mar EPRA in kaka ja Kenya ma ina grieve ma piny uchumi onyono ni pesa ni cha ibro yudo nade nikech ing'e ni nitie pesa ma gichoko chakre tich abich no gotieno geso gokinyi nyaka kawuono koro pesa no sirikal bro account nade kaka doho wacho ni orders nyaka bedi nyaka tarik 5 motima ng'owa monyisgi no koro kanyo be wadogwa penjre ni ma sirikal mano wacho no luro doho koro doho ni giluor nikech injo ka giwacho ni orders mano chiwgi are irregular and strange mage weche mane gitiyogo nikech giwacho ni case ne interparty manyiso ni jok mane nie case ni te ne nie doho lakini samane order owuok to ne en ex parte manyiso ni no miyo Mutata no miya Goro to jogi ne timang'owa onge koro gin giwacho ni judge no act in bad faith manyiso ni judge no nego wang'e ong'i mondo wach ni sirikal dwaro pesa to wigi wil ni judge ni be no nego ng'i mondo wach ni ja Kenya dhi inyore koro mae mineno ka koro ing'iyo gi kama intiere ka en sirikal judge otimo makosa ka en japiny judge otimo maber koro kanyo ma wantie Fred e juma mokalo apani jumbe are mokalo kane kinde matindo isidho to achiel kuma jok mane oluong kacha mane wuego kinde matindo go nena jaod bura mar Riedo Otiende Amolo to nawinjo komiyo kinde matindo go advice moro ni gibed gi luor ka sama gine nyim jong'ad buche makata ka jang'ad bura ong'ado bura marach to okokwere e wang'e ntiere luor momiye kata mana e yoro mar fwambo kae bende gima samaro ji ok ong'eyo en ni ntiere bende weche mag chike matin ma wasomo kata kok wadhiye matut miluongo ni media law and ethics e media law and ethics ka ma bende en achiel ntiere gima waluongo ni contempt of court to ken mana e media ka kende kata weche mag fwambo gi kende tiende ni kata wan jo fwambo komiwa order ni news kata bari makama kik walandi to kwa wach ni mai we wadwa landi nekechese ne public interest nekech jopiny nyaka ni wakwongo wawe mondi koro a contempt of court ki ichalo ng'at ma opamo do e wang'e contempt of court ichalo ng'ama oyanyo judge kata pamo judge e wang'e emomiyo king'iyo chik tinyisi ni kapo nono ok imiyo judge luoro kati bedo gi weche ma iluongo ni contempt of court mata ma wacho gi dholuo chayo chik mar do mar chayo chik mar do weche mag law wacho ni bedo punished summarily en judge nyalo twi kanyo gi kanyo kata ka podune i court kanyo ikawe ka wato wacho ni in ba ikanyo summarily monge kata hearing underground monge wach moro ni pontiere hearing moko mapotimore in judge wacho ni ichayo do ichayo judge to wacho ni bai kacha seche moko adek kata dweche ariyo kapodi yweyo kacha koro sama do ogolo chik onego bed ni obed sirikal kata obed ng'ata nyaka kuong luor chik no mondi to kineno ka ok iwinjori godo ekidhi appeal to ok ikwongi wachi ni mae to judge ong'ado gini marach we mata kwonga kalgo mondi eka wadhi timo ang'o wawuok tich wambe wadhi e doho iwacho bende gi dho ngere ni ng'at madhi e doho nyaka dhi gi lwedo maler him who comes for equity must come with clean hands koro onge kaka inyalo dhi gi lwedo mochido kako machielo isekawo chilo e mieno judge machielo ni kendo iwacho kokidwa dhi mamoro ikwongi luoro piny moro amora mitayo gi weche mag chik piny moro amora man gi lony judge onge machiwo iwacho ni onge judge machiwo ruling in vain
judge samochiwo ni to neno ka idhi kalo gino itimo donge kiny ng'at machielo bende biro mana timo kamano kae to mane makoro wabedo gi gimiluongo ni lawlessness makoro wabedo a state ma ji ok oluorie chik koro anta paro ni kata kane judge otimo makosa e wang' piny owacho kaka ne gitimo no to ne giweya aweya nikech neno ka sama ne judge ochiwo gini to ute mag fwambo to wacho ni fuong'ruok oyudore jokenya yweyo fuong'ruok moro biro matin but kiwuok e ndara gokinyi to king'iyo petrol station tineno ka gichandiko 195 otieno no seche gogo koro paro ni mondo ni wabed gi chik kech ang'eyo ni jok ma ineno samoro wacho ni nwatendore nyakonchiel mae bende ne wadhi wanyiso piny owacho ni mondo mi kik gidhi giluor gima doho wacho okay ero senior gik moko ngene kapok senior wuoyo ni injo ka jo EPRA wacho ni ne pok gibedo served Attorney General wacho ni ne pok gibedo served tinge ni chikwa ni wacho ni sama iyudo order to maybe ng'amone gimi order no pok ichopone oyieni mondo itere local daily ariyo kata kama inyalo kete ma jogi tie sama ne order no wuok ute fwambo to notimo breaking news ne ni kamora mora manyaka jo EPRA go wagocho negi magi wacho ni neno to waneno to we warit mondo watim ang'owa wa consult koro un ko wacho ni u consult tu sechego tuoro undiko ne jo oil dealers unyiso gini effect changes immediately to koni tu wacho ni strange orders tingeni king'iyo chik achiel kuom orders conservatory orders en kama iwacho ni orders mar life or death manyiso ni sama ne ng'ane ilongo ni Omtata yudo Gagoro yudo order ni ne nyiso ni it is life or death ne ja Kenya to gimachiel mane ging'iyo ne mar mafuta no mondo mi sirikal kik tim ang'owa kik med mafuta no koro gima ne gidwaro temo mondo gikony sirikal wacho ni mano badhi nitie ng'ama achiel kuom gima no penjo niya judge matamo wachikno en dongo dwano chule salary en dongo dwaro pesa to ido gi penjri niya judge no en ok ochulo usuru ero komono senior nyarawilo se wacho gima mokwongo madwa wacho ni tim marach mane jo EPRA wuok godo ne nok gin jo EPRA jo EPRA no yudo chik dhiuru mbele gi gima no wacho no nutimo nikech ka gino wuok doho to wabende wago simu to waloso kodgi to giwacho ni gini kaka wuok ne wan bende koro ang'owa gini otwe lwetwa ok wabeti mang'owa kwa bilando bei manyien mano nego timonwa lando to dakika 30 bang'e to giore to kwaloso gi jok mane waloso gi to gikodi bwana ing'eni kama watiene itiere chik moro ma bende nitie ukonwa ni gini nyaka watim ang'owa nyaka waketi mang'iso ni nitie order manowuok kamoro moko ne gini dhiuru mbele gi gimudwa keto no wach mar chik cha utim ang'owa unukia bedi ng'eni samwa loso kodi ni VOJ e bwo pinywa mar Kenya ni ng'ato ni Mandera ma petrol onyo siling 280 e lita koda par e lita chielo makoro sana gikalo boda gidhi Somalia gikalo gi 160 ginyewe Somalia nikech thuru ngima koro idho mol tek mokalo mar ariyo madwa wacho Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi upenjo nito doho ni en ang'o momiyo ne ging'edo gitimo ng'eto makama ka public interest ni Finance Act ni chik mar omenda ni niga a lot of public interest and support public interest wawacho ga Chenro ni en dwach japiny ta penjora ni ten japiny mane madwach en ni mafuta usne siling 195 ni berne no support en ng'a wa ni Mandera manyiewo mafuta mar mtoka sani siling 210 ni berne to wajia siling 206 wan kama tek to kawa wacho to jikamu walimu wacho no wago serikal en gi pesa manyiewo mafuta osiko wacho ga ni chik nyakalu
to koro ka sirikal no dagi luwo chik. Wapuo en tim marach, en tok teko ma sirikal ni nigodo nikech gin gi ng'wech moro ni Kenya nyaka hinyore. Nikech kata king'iyo beche mafuta makoro EPRA nyomedogi. Nokonwa ni 8% mimede VAT no nitiere levies moko magigolo. To kane ing'iyo bei mane EPRA okelo, levies monego golgi nokogol. Gintie te. Mimedo gimedo. Mane gilandonwa ni mabeyo ma jofwambo nokwachi ni golo levies moko to timang'o odong'. Wan jofwambo emane wawacho ni gigi nyaka dong'. Man koro gigowa kwa wacho ni jopiny ni sirikal ni ok nyal luwo chik, sirikal ni ochado, sirikal ni nowuondo jopiny ni bro golo levies moko makata 8% momedi ni ok gibi winjo. To EPRA kanyo ogolo bei. To gintie te. Make gi kanyo senior. E sama owuoyo ni nyaka sama no medie gini jo matayo wuoth we geche osemedo geche sama wawuoyo. Koro wang'iyo to public interest, nekech public interest onego beni adwa jopiny. Ibiro ng'iyo ni to Musalia Mudavadi gilange piny owacho olo negi mo kata mafuta magiringo godo gi gechegi. Kia kata bech mafuta no. Musalia Mudavadi kaka jalo prime minister machon chamo pension mare en godo sani. Gi jodito mamoko nyaka wajumbe mantiere sani mamoko winjowa moko be ok winjwa. Wajumbe gi kata kane gimedo nengo mafuta ncha gi yie gini okalo, ok ginyiew mafuta gi pesa gi. Gimanyang'uwa mileage kuonde ma gidhiye to giduoge gichulo mileage. Mabende seche moko chien kata nwanwang'o ni moko fake nyaka mileage gi. Ma giduoge ka omenda makore lach nyaka kuonde ma ok gidhiye. Koro japiny masani dwaya Oyugis kadhi Misambi, kadhi Kisumo. Kama nyocha kamoro dhiye gi siling 300, sano dhi gi siling 400. Japiny ma samoro dwa Kisumo, kakoro dhi Siaya, kata dhi Bondo, omedne nengo kamo dhiye gi siling 100. To school fees pod ochung' kacha rite. Koro mae momiyo kata kama wantiere ni kohero ni wanyalo wuoyo wach jodonga ich. To bende jodonga ich nyalo puoyo ahinya. Kwadro wuoyo weche mag achudhe. Mak mana ni adieri en adiere ni jopiny inyore. Nekech king'iyo nyoro kana itemo ng'iyo kaka fare omedore to meto mar jopiny pod odong' mana kama ntiere. Koro ka doho nomiyo gi gimiluongo ni fung'ruok. Tiende ni doho kodhi to winjo ywak. Doho winjo ywak jogi, to winjo ywak jopiny to wacho ni ka en kama to kare weya go ane break matin mondo ubu pedha ne ywak kue lela. Piny owacho bende doho winji, jok mokelo ywak gin bende doho winji, kae to doho biro timo ang'owa, biro ng'ado bura. Mano e kaka itayo piny. Erokamano. Saringo matek ni wadonge daka maro mapaga dek ne nyakorongo John twaluongo weche giduto. Mheshimiwa John Bade jako mar park wacho ni Mudavadi used which tool to pimo public interest. And which is public interest here? Yes. Penjo. Public interest mane ma japiny wacho ni mafuta usne siling 200. Nyalo bedo public interest mare nikech interest odwaro address interest ne kani neno proposal kata pesa mane intiere mar supplementary estimates to achiel kuom jok momed pesa donge ni Mudavadi office kanyo omed to pesa no golo kanye dongo kaw kuom jopiny. Erokamano. Public interest azimio tarika beri do mara beri chieng' sabasabu chieng' no masigana nyakwara Mugajwanga Kenya kama ngima luongo wuoth kata bura mara tipo mar pimo wach mabende wachore ne nyalo nyondo ng'anyo kalo koda okang' mane piny owacho nokawo mar chako keto tim gibiluongo ni Finance Act ma gikone do bende ne ochungo nyakwara Mugajwanga. Nyalo bedo ni chenro ma azimio ne gone nyalo biro reso Kenya koso dobed nang'o. Wanyene ka jakom ne oloso nyakwara Mogi. Sawa. Tarehe 7 jiani itakuwa ni Ijumaa ijayo hapa Kamkunji. Tutakutana hapa alafu mtaanza maandamano. Sawa. Na Kenya mzima itakuwa ni maandamano, sio? Sawa. Vijana mko tayari? Mko tayari? Asante. Ugeno governor tarika bidwe mara biriyo maandamano Kenya mzima. Olimbo.
Victor, en ratiro mar jo Kenya mondo mi odhi e maandamano ka gineno ka nitiere weche moko ma ok timre maber. Achiel kuomgi ka gineno ka parliament ok nyal miyo gi ratiro margi, gineno ka piny owacho ok winjgi, to mana kaka katiba wacho ni sovereignty en mar jopiny, power gi delegate, to kogik to jopiny nyalo dwaro mano. Makmana ni an gi wach ariyo madwa wacho wi wachni. Kogik ni en maandamano, to mana kaka na wacho ni juma mokalo cha, awinjo ka jakom wuoyo kanyo kowacho ni Kenya mzima, wadwa neno Kenya mzima ni kowuok oko. Wadwa neno obed maandamano Meru, obed maandamano Nyeri, obed maandamano Rift Valley, nikech moko kuom kuonde maandamano ongegi ema samoro miyo maandamano ni koro bedo. Kik obed ni en maandamano mabiro mana timore Kisumu kende, nikech sani ka pek mar ngima, yunjo ka AJ wache ni nyaka jo Mandera ka mafuta en 280 ka. Kik girit ni nitiere mano ganda moro mabiro wuok negi kodhi andamana, to ka sama mafuta duogo piny to duogo ne ji te. Sama wawueni ei maandamano mokalo chien kacha, nitiere kijende ma samoro moko pod nitiere e ute mag ang'ech sani kobila nomako gi ka gine maandamano mokalo, ma samoro ng'at mosedhi odewo gi onge, samoro fwai manogogi nyaka sani otamo gi chulo, to ne giwuok ka gidhi kedo ne piny. Magi gin gik ma nyaka wawachi. Jok mano kijende mano mak Kisumu, kijende mano mak Migori, mano mak Homa Bay, moko kuom gi pod nitiere jela nyaka sama wawueni, nikech samoro fwai mar 10,000 otamogi. Koro wadwaro ni kibi mak kijende, to mak kijende e gwenge te, nikech sani fuelni ne okomede ka luo kende. Emomiyo juma mokalo na wacho ka ni ka ber to ng'er mondo mine timang'o mi yip mabor cha, taneno ka yip ni medo biro mabor, yip ni medo biro mabor, ma koro gika ma wae jogore gi lak, nikech ka ngima tek Victor to tek ne ji te. Koro chieng' saba ni ka ji biro wuok oko, to kuom kinde marabora oganda luo osekedo ne piny Kenya ka, kendo oganda luo ke ng'iyo e kinde maandamano mosewuok gi to gine joma hinyore. Ka berie to koro sani, nikech waonge supermarket ma joluo dhi nyiepe kata jo Azimio dhi nyiepe, gini ok onego bed gir jo siasa, no onego gik ma koro gino deyo jo Kenya te, ma koro ng'ata dwa mana wuok oko kende. To ka pod ok wagike okang'no ma ji nyalo biro wuok oko kendgi, mok ni jakome moluongo gi mondo mi giwuogi, ji biro wuok Central, jogi wuogi, bas mano to dhi obed saba mar adier. Mok no oganda more ma dhi hinyore, to jomoko to dong' koseduok ne gi ngima piny kata bech mafuta piny, to koro ji nyodho mote. Erokamano. Jatend piny ma Tunisia machon iluongo ni Ben Ali, to weche ne ok obedo maber e pinygi, ma jopiny nowuok oko, ma jal moro nowang'ore kende kong'iso godo ich wang' e weche mag pek mar ngima. Ne en gir jopiny, ne onge jasiasa moro amora, to mane manokelo lwasi mar lokruok e pinje mag jo Arabu. Mjumbe ma Mbere North Geoffrey Ruku nyo siego kod paro moro mar chik mondo tim lokruok ne chik e kinde ma koro wadose weche mag maandamano gi. To bende maandamano gi be nyalo nyago olemo. Odwa nyisowa kaka itimo maandamano. Mabe ok nitie ng'ato toke. Ing'eni gima timre gi sirikande ni niya, gisomo chik ataro. Kata jok ma gin okil somo chik ataro, nikech ing'eni wachoga niya ni kata ka chik nitiere mokadhe bunge, to chik maduong' ma 2010 mane jo Kenya odhi mogo kura pod supreme. Koro yudo ka katiba wuon wacho ni oyiene ji to assemble, to ng'ato wacho ni ni abro sponsor chike bunge mar nyisi kaka ini nyalo dhi ng'anyo. Ing'eni mano pache. To katiba to nomiyo ji uhuru no. Gimiwacho bana ni samitime no, it should be peaceful and unarmed. Manyiso ni okidhi inyo ng'ama chielo, be okiketha ng'owa gik ng'ama chielo. To oyieni kata kaka wuono wacho ni wan kaka jofombo dwa chieo to wako plastic e dhowa. To wawuotho kamora mora gi kalambwa no gi gini wanyiso sirikal ni wambe wang'anyo. To onego be ni sirikal miwa security. Ma wawuoth go ma wacho ni mae gima wadwa timo. To be kwa tiko to be watika wadhi ang'owa e utewa. Koro chiko ok nyal ket manyisa ni an kadwa ng'anyo to koyiena ng'anyo. Nikech kanye mabro dhi timo ang'owa, mabro wacho gimonego atim. Mar ariyo, sama kama jopiny nitiere ni, kata ka ero josiasa wacho sabasaba, jopiny te nitiere kaka winjo pek mar ngima. To en pek mar ngima ma ng'ato nyicho wacho ni sani sirikal ni othuo jo payslip
gi joma onge payslip. Manyiso ni jok mane luongre ni middle class ka. Middle class ani chinde ji romre te, kata upper class ji sani romre te. Nikech pesa midhi ng'adi cha, maybe mana ja sirikal kaka mjumbe gi president gini makore endi dwa med pesa kae, makadho ushuru gi cha, lakini ja Kenya makawaida, to pek ni ochimo ute. Yerukamano. To aparo ni kata nyoche chieng' ma inche Migosi Raila Odinga duogo. Kani neno bura manodhi Kamukunji, anya paro ni kata mondo jowane chop kuchocho. Ne ndaro pong, tok ni mtoka, ne en japiny mane dhi burano. Koro mano nyisi ni japiny kamo chope, nitiere pek ma nitiere goma kata kano odwa beto otno madho pito wacho ni wawe mandamba dhi atima ng'owa, achungi jowetena. En mana ni koro kaka joazimio wacho ni bro bet gi saba ni, nyaka bede coordination. Onge kaka bro bedo ni ani japiny owuok to wajumbe mawacho go tinya kwano ji ariyo kata dek. Mabro bet kanyo to mana kaka wacho chipo wa list moro echa gidhi wuotho gi tiendgi wadwa ni giwuoth gi tiendgi in fact na docho ni kawuono gokinyi kane wabiro kene ne yudo jam bate mondo mate in fact nyaka chieng' manyocha iwacho ni pes petrol odhi malo kata diesel gini ne wacho ni we wagole jowa mondo watim gimiluongo ni spot check mondo wang'iye ni kuonde magi mantie mlolongo ma jo Kenya nyewe mafuta ne unge. Kata mlolongo mane gitimo ga gotieno maging'e ni kawo gik sa 6 to mafuta medi. Koro jiringo dhi nyiewo mafuta. Petrol stations ne ni nono. Manyiso ni mano nyisi no adieri pek mar ngima ni inyonji te. Koro miyo ka en chieng'no coordination mokwongo nyaka ging'e to nyaka wane ni wajumbe mani mbele list pod nitie. Senior. Penjo baji penjo en bende Azimio oseluongo gigi mang'eny to chal gima pok onyago olemo. Kora dwa miyo gi strategy mar mondo nyago olemo. Erokamano. Bedo Raila Odinga tek. Juma mokalo ka koro jatend piny oseketo koke finance bill makoro en finance act no. Tawinjo radio ka jopiny gwenge mama sawa. Wacho ni hata Raila Odinga sasa akituita kwa barabara tutaenda. Huyu jamaa ametugeuka. Koro my strategy one Chenro ni wamiyo ga joazimio gi serikal. Strategy free of charge. Ingeni Raila Odinga osewacho ni maandamano ni kwe Kenya mzima. En kaka jakom mar party leader mar Azimio osemiyo gi ang'owa directive. Koro mondo gini obed ka maandamano Kenya mzima. To giwachi ni Nairobi ka wajumbe ma Nairobi motimo ang'owa. Lead maandamano. Egwenge mujumbe ka mujumbe mar Azimio doga ang'owa. Egwenge. Bro mitna ka Jeremiah Kioni tingo sofria nyanda ndaragwa kata ndaragwa jalup jatend Martha Karua en Gishugu Ledamu Lekina Narok Osiepna eno Kwambua Kitui Dan Maanzo Makueni Abdul Swamar Sharif Nasir Mombasa mondo gima wudo engweni ne wacho ni maandamano ni usiki luonge nyingi jaluo pile pile ni kama maandamano wuok to jodhi maandamano mana Nairobi opo to jomoko duogo chayo ni donge mago ne mana jaluo koro Raila Odinga osechiwo directive maandamano ikwe Kenya mzima Azimio ni nigi ji muwuok Kenya mzima en chama mutingo jopiny te jotelo muwuok e tunge piny turi jo Nairobi odong Nairobi jo Murang'a dhi Murang'a jo Kiambu tim Kiambu jo Narok otime Narok jo Kitui otime Kitui nikech mane kwa bwana no sura mar Kenya maandamano Kenya mzima to ka gibiro gichokre na Nairobi ka ni kan unakeyo sewuok teka giluwo bang'e nikech unakeyo bende wuoyo ma jachir eno kone mudho layo jachir owuoka makatu kone no kodhi to dhi to kose wuok teka ji luwo bang'e chir mare ni jok moluore gi bende osom chir ni ng'ato ka ng'ato dhi oluong maandamano e gwenge nikech ngima tek kamoro amora ok Nairobi ka occupy government institutions ok Nairobi ka giwuoga ma jo Nakuru bende wuok to jo Laikipia bende wuok to jo Murang'a to jo Meru Wajia jo Tharaka Nithi mana winjo nikech jogo notimnegi
nentara kanithia manege wache ni sasa hata Raila Odinga kita hiyo maandamano tutaenda gibende gimanye ng'ato dhikuru to giwache na jopiny ni wawuok ni kech bech ngima tek to kiketa kita Nairobi ka to jogi kose thungogi to gikoni wadwa ringo kod yaringe town ka romo sa 10 to giyoji to kaji owuok bachiengno mna kaka Raila wacho ni mjumbe kama mjumbe ni constituency mare GMCN but maandamano ni peaceful and unarmed manyiso ni en mar kwe ma onge gir ng'ato midwa kethi onge gir ng'ato midwa go kata gimidwa wang wuka tudhi ofise sirikal tukone gini oyo sirikal ni uketo waka matek to kata kudwa bet kanyo tubedi mano sirikal ofis sirikal no ofis japiny inyalo bet kanyo nyaka sama utima ng'owa erokamano mana jima tuo kene mana hospital ma koko dhi urogne gi joka ma gir ng'ato bende kik kethi kik wang ndalo moko nawinjo ka MCA moro Siaya wacho ni gin jani jonge gir jaluo miketho Nairobi ni maandamano jo Nairobi oketha gik moko ni onge gir ng'ato jaluo moro Piaro chanuko ni anango Kiswahili natin ngama chiki dhok moko chanore kumaraj kaka mar example ja Kenya mora muketo mwandu ne kamora ni gira tiro mar keto mwandu joketo mwandu gi moko ndiko jowa mathoth mamiyo jowa go yudo kaka gichiemo to moko bende gitimo ng'owa gi yoro dala so kik waketh mwandu to moko bende mwanduwa nikech moko bende gin mwanduwa ikia gimiketho inyalo diro samo onyalo bedo wachni mane nie gari mibayo gi kidino to samoro inyalo dino ndara to nitie jatuo moro mane oheure milawo mondo tero hospital koro maandamano en gima nyalo timore pod timore e yo ma civilized kata king'iyo pinje man gi lony ok ochuno nyaka bed gima nigi tulo to moloyo an gi pacha ewi wachni kako medo bedo ni to mana kaka sewacho ni dhano wuok kuonde duto te ka giyie ni giwuogi ma ok ni eneno nyakonchiel to mogik kendo kitedo gi wachno Victor samoro idhi iketho ndara kata idhi iketho daraja kata olalo mano onego beni ineme chaki duogo kinyi chaki luwo ka gini osetima ng'o to lalo to ne okomonji olalo bende okomeda ng'o nengo gik moko pod county government biro tiyo mana gi pesa kata pesa mantiere ni kidok lol godo lalo cha kata hospital modhuke pesa dino tigo kamoro madino tigo do kamano joma dongo kabiwe ni thuolo mar wach mogi nikech iparo na kanisa no to weche ne ng'eny ndi paro ga jong ka kamano akiana mi nyere matin aparo ni eno thuolo maber Victor mana ng'at mofuwo ema kawo tonge mito chuogo do tiende tiko wach nyithindo dok e skul kawuono ma nyithindo mancho dok laptam janyuol ka nyathi dok ng'i maber ni nyathini kata yo sani tindi neno gik matimre misira mabete ndara kuko nyithindu to ko kendi puonj nyathini maber ka dok e skul ncha neno ka ntiere capitation ne en shida kabisa e skul na neno ka CS wacho ni capitation ibro gol but jonyuol manigi shida owuo nkech ng'eny nyithindo sani thagre skul malich gi wach capitation nkech kata pesa ka janyuol keto ok nyal fit mar capitation kendo wigni e history mar Kenya paro ni dhi bedo wik matek kabisa kawuono saa 8 onego bed go kinyi to gichore kawuono saa 8 doho ma high court dhi wacho wach mar cabinet chief administrative secretary wadwa keto wangwa sia weche ng'eny madahero wacho to sama tin kama to kabi wacho ana dwa kwayo ne mna jo wete wa jo mawinjo wa jo maneno hawi e juma manyien mora mitimo ket Nyasaye mbele ubro bedo jakori ubro locho erokamano nyakura mga jwang onge madanga med gima jote osewacho med mana ket Ramogi TV gi Ramogi FM kido winjo wach mora motimore piny luo gi oko mar piny luo wabro medo gomba kata maduong' moloyo tarik 8 dwe mar 7 en obedo odiochieng' ma sigana mokalo nikech kaka pile en yien nyakwa pidh bur mora kineno kinyalo pidho yien pidh yien mondo bed karaparo riti makawuono nyinga en Otieno Makajuma.